heo jo ohala 3,000 kama oting'o jolupo kod jous rech dho wath ma Waria mayudore Bondo, kaunti ma Siaya odong' maonge kar yuto margi tok pi nam Lolwe muomo kendo imo kar kano rech e dho wadh no. Ute jo ohala kod magawa mane ji yude migago bende pi oimo. Jo ohala go kotelnegi kod jakom dho wath ma Waria Willis Ogutu nyiso luoro margi ni kata tuoche mikelo kod pi mochido kaka nyaldiema nyalo monjogi nimar kata ute minyaga bende onimo te. Gikwayo piny owacho mondo omany yore manyalo konyogi kata mana e ndalo mabiro. Wasetiyo kae to koro motimore ni pok waneno ga nyaka sama koro wantiere ni. Aparo ni ubende uneno kaka chal utewa osenime pi kama wadakie onge, wan gi nyithindo, lo be onge koro tin kama wanyalo diye bonge. Koro wakwayo kwa serikali kanyalo konyowa mondo konywa ka onyalo nyonwa kata lo kama chielo wanyalo kata extend gik ma wan go kaegi mondo wachwal mondo wayudi kaka wanyalo konyore gi ngimawa gi ngima nyithindo ma wantiere kodo. Oseinyo ji mathoth makata banda mane wan go ma piny owacho nokonyowa gero, kubro rango tuneno ka NP ne watemo kaka beach BMU mondo walose structure moro makojolo. Structure makojolo no be pigno chamo. Koro medruok mar pigni waneno kanyalo hinyowa mang'eny. To gi resources ma wanyalo gather as BMU lwetwa ok nyal chopo mondo wakony raia manika matiyo ka. Koro lo ma nyocha ne BMU luongo kaka mare bende koro rumo, ma which means ni ohala makae bende dhi kama kethre. Koro wanyalo kwayo sirikal bende ni ka ginyalo konyowa to gidwarie kaka ginyalo extend nwa loan kadhi malo mondo mi at least wayudie kama wanyalo loke. Waria BMU en kama duong' manochakre chon kendo o support families mang'eny. Jo ohala man ka gin about 3,000. Local traders ni kama nyiepo ka to uso i centers mamalo ka. Wan gi traders ma bende nyiepo ka to wuok dhi Bondo, Siaya nyaka Kisumu. Koro rejwa ni wanyalo produce to kama wabro use onge nikech chuodho koro ka en na chuodho lilo.